mo deserve. Ero kama na inya takeni kaka jako mar chewa otunga weche makamagi utime ang'o nikech seyo bende opogore ang'e kaka riwruok mar Chekechea Welfare Association untiere koda ting' mar neno ni moko kuomgi oketa tiem utime ang'o kamano watemo lalore kod sirikande mag gwenge mondo gimi mijing'o weche mag ECD. Ing'e ni sekta ni gimomiyo tindo beto jiwore matin nikech devolution ma bende waparo no dhi bedo maberie moloyo to kuonde moko timo pod purore oharo. Watemo advice kata mana tudore kod sirikande mondo gimede chiwo mijing'o mokwongo arita mar nyithindo kod mar jopuonj. Klas kata kigero to bedo klas ma accommodate nyithiwa man kod ng'ol, klas en accessible, ok ger e yo moro ma nyathi man kod chandruok e yor wuotho nyalo bedo matek ne mondo mi odonje e klas kata mondo mi oti kod ute mag konyruok. Gima timore kendo ni allocations miwacho cha pesa iketo tenge, to pesa ni samukete tenge kamano kapo ni jotelo mag counties dwani mondo otimie tich moro to pesa onge, ong'isgi ni pesa onge, to giwacho ni to pesa onge, to pesa muketo ma jonasari cha ok ukaw mondo miwa wadhi godo e benchmarking kata wadhi godo oko mar Kenya kata watim godo project makama kama. Koro iyudo ni pesa ok oket tenge to pod dhi tiyo kuonde moko ma oko timo gimomiyo nokete tenge cha. Koro wanyalo wacho ni jowagi nyithindo manie primary ka ne gin e ECD ka, nyithindo mantie nyaka university kod manie high school ne gichako mana mwalo ka. Mae mise dak gimiye ma mijing'o malong'o mondo nyathi kata kowuok e ECD ka kodhi e grade 1 kata kodhi e grade 10 kata kodhi e mbalariany to yudo ka ne en kod mise mongirore. Gima chielo ma hinyowa en ni dogino ka kuonde moko nitie ma ojwang' anyuola kata jokanye makoro bukore koro chako gedo kendgi nikech koro ojwang'gi. Den be nitie gimoro ma uniformity ma kitime titime kuonde te, ok time stronghold mar governor kata mar MCA kata mar mjumbe moro amora. Ing'iyo kuonde te ma nyithindo somoe, ikete chiemo, igere classrooms kendo ichiwe gige somo. Gima chielo ma hinyowa kendo en ni iyudo ka telo mar ECD nitie kuonde ariyo. ECD nitie buo japuonj kata otelne kod japuonj mondi kod sirikal mamalo ma en headmaster kata head of institution. To japuonj ni en e buo sirikal mamalo to chako dogo miye ECD ni. Iyudo ka gik moko korumo mwalo ka to japuonj kodhi kwayo e ofis headmaster katiyo kod dhok mong'ere. Itame king'ise ni unie sirikal machielo. Aya, samoro ka nitie makosa moro ma japuonj ni otimo, iyudo ka japuonj mondi kod sirikal mamalo ni ema kawo ne hatua. Aya, samoro bi iyudo ka japuonj ni be koro osefwenyo kata ong'eyo ratiche, koro ochako balo kod teacher. Koro iyudo ka joma hinyore ka gin nyithindo kod jonyuol. Iyudo ka kidwaro gimoro ni dhi headmaster wacho ni wan e TSC jogi nie county government. Koro debed ni inyalo los chik mondo kata kaber wabed bwo sirikal achiel e weche mag ng'iyo jopuonj to gedo odong' ne county government mondo koro confusion kik bedi. To kendo kamedo jiwo wach mar somo, iyudo ka Kisumu cha to waziri wacho ni chiwo mchele kod oganda. Ok ang'e ni oganda moro maber gi nyithindo cha kose ni moro ma kichamo to koro nitie moro maber gi moko ber. Moro nitie ma kichamo to ndege moro iyi nyaka piny ru. Koro benchmark king'iyo Kiambu ma jiwoni, Kiambu yudo ka nitie nyuka moro kanyo mar nyithindo, kendo nitiere e juma gichamo tong' diriyo, tong' moboki ne nyithindogi. Tiyudo ka be nitie mchele moro kanyo ma be ber kod nyithindogi. Koro magi kotim tiyudo ka miyo kwan mar nyithindo medore
to gitimo kamano to classroom to gigero chiemo bende nitie nyithindo are very healthy to jopuonje magodo gichule maber kabisa dibed ni Migori gi Siaya gi Kisumu kod Homabay nyatime kamano Kaluo nyadhi maber ahinya weche mag somo. Erokamano ahinya. Hakani ane tini nene yo machal nade nikech achiedh nade ma samoro nyithindo yudo e skunde mago mag primary, mago mag public, mag piny owacho. Samoro nyalo bedo ni opogore gi ma private yudo. Hakani